Erokamano Diana Olonde komio alipodno. Seneta Masia Laktar Oburu Oginga okwedo chenro mar manyo commissioners manyien mag IEBC ka owacho ni chenro mar gwelo jokanyo mag aputno ne oyiengore nyakonchiel kendo dhi miyo jatend piny William Ruto thuolo maber mar bedo jaloch e yiero mar higa 2027. Ka Twak achiel kod Ramogi TV, Laktar Oburu oyango ni gibiro dok kuom jopiny e kwedo chenro makamano. Kaka jafamo marwa Chris Owino lero, Oburu bedo chayo jod buro chiko makaluo mag ODM mane oromo kod jatend piny e dwe mar ariyo. E twak mare kod Ramogi TV, Seneta Masia Dr. Oburu Oginga oyango ni kata odoko ni aput madhi gwelo commissioners manyien mag IEBC ne osechako tich, riwruok mar Azimio koyango chenro makamano. To gino kaka no okadhe e yo makodhi kamano. To ngiso ni teko mar yiero IEBC commissioners odhimne lwet ng'at achiel ma en lwet president ma Kenya. To ka odhi lwete to mano ngiso ni teams ariyo mabiro dhi tugo e 2027 kata dek kata ng'wen. Achiel kuomgi ema yiero referee. To ok dibed man kare ni team achiel ji dhi tugo e pap to ni team achiel ni en oyiene ni en moyiero referee, koseyiero referee to jomoko gi to koro dhi gocho. Mano tiende ni result is already predetermined. The result osemna ng'ere ni ng'ano dok. Koro miyo gima kamano ok wanyal yie. Ne olero ni kata odoko ni jo od bura ne opuodho lokruok e chik mar gwelo jokanyo mag aputno, ataro kod dwaro mag Azimio, jopiny pod nigi teko mar loko chik makamano. Teko duto mag loko katiba, teko duto mar Kenya ka gimiluongo ni sovereignty of the Republic of Kenya lies in the people of Kenya. Jopiny ma jo Kenya ema ochiwo nwa teko mawatiyogo kata an Seneta. Power matiyogo en donated by the people to the people tema sovereign emomiya power. Nyaka president owuon teko mawatiyogo en mana mar jopiny. Koro miyo wadok kuom jopiny. Ok nyalo we gimoro ni koro no osekadhe ni en chik. Kadine bedo ni en kamano ne kaka itimo gik moko e piny ni. To kata mana section 2A kata wach mar kelo multiparty ok di ji obedo gi multiparty. Ni mabeta beda ni tok chik no osekadhe ni ji nigi single party. Koro watim nang'o? Oburu oseyo jatend piny Dr. William Ruto kuom donjore kod tije mag od bura e gino ma owacho ni jatend piny ne oloko chung' mar jokanyo mag komiti mag od bura mochung' ne weche mag chike jailak e wi paro mar chik makamano. Ji duto nyaka ng'ama miluongo ni majority leader to gi jakom mar jailak ni Justice and Legal Affairs Committee mar Senate ne jo oriwore lwedo achiel mane giwinjore ni nyaka tim amendment mondo political parties obed gi duol e wach mar yiero that panel ma kuro dhi yiero jo IEBC. Kane chopo saa 8:30 mane kore dhie gino owuok gimiluongo ni second reading. Sama ne iloso second reading ne milosega emitwokiga wi gimiluongo ni bill. Ko second reading ne jogo twak maber magi yie gi amendments mane owuok e jailak mane beyo kabisa. To kagiseyiego to koro kendo instructions odhi wuok kuom Ruto in the afternoon sa lunch kagisechamo lunch. Giduogo koro giloko ni gisupport onge gimibedo amended kata achiel ni gigo kaka no gibedo moket gi Ruto manigi duol maduong' kuom yiero panel no ni gino koro bet makata koma ok loki. Ewi jo od bura chiko mag duond bura mar ODM mawuok e gwenge makaluo mane oromo kod jatend piny kar jot maduong' mar piny owacho e dwe mokalo, Oburu ochung' kar tiende ni jo od bura go ne oromo kod jatend piny weche mag siasa ma ok dongruok. President no luongo jogi politically mondo jogi oyud kaka nyalo supporte e gino wuok kod gi picha langa mondo kuro thiany gi ni jopiny ni wacho uweni an kenda kata yu kanyo bin anie mna gi ji osungo gi ni mondo Raila bendo ne ni en bende en na gi jo Raila mna mai dala wuon meod. Oburu osiro lwedo chung' mar ODM ni chenro mag dongruok ilose od bura mamalo kama ilose budget
ma ok kar jot maduong' mar piny owacho. Gimonego timre ni ka anan mjumbe to nitie project na moro ma nyocha president osingo. Abro dhi nono gi minister no mondo fwenya ne nito bende minister no timo gima president nyocha owacho oketo gine budget to gino kobire bunge tabro luwo to gino kobire bunge tabro luwo gine bunge manene gini okadhi mokete budget eka koro dhi bedo implemented kucha. Kata kamano okwayo duond bura mar ODM mondo ng'uon ne jood burago poni giloko chung' margi kendo kwayo ng'uono. Ka jogo kwayo werruok wato pok wawinjo. An awuon anyalo wacho ni kaka Oburu Oginga ni anakia ni gisekwayo werruok. To kopo ni gikwayo to mondo bed considered nikech gin na yawuotwa. Mbaka marwa kod Dr. Oburu Oginga bende omulo singo mane jatend piny Dr. William Ruto omiyo jodak ma Siaya e kinde limbe mare e kaunti no mar miyo kaunti ma Siaya tingni 10 mag pur. To an kaka nang'e president ok nochiwo tenga ni jopiny. President ne owacho nodhi loso gi jo AFC mondo ohol county. To holo kaka ung'eyo ni ok en gima yot. Holo nyaka dhi kadhe ma obedi e budget mar county. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.